Kadhi kaunti wa Migori en ni jodake sub-county Marongo koro kwa pisas magubila mondo mi omedie kwan patrol magitimo e kinde magotieno. Mondo mi girakre kod jokuoge magisano sebedo katuro kendo muko udi ka gikwalo mwandu kamoting'o jamni ma oganda opidho. Maendi en toka jumachiel mokadho. Jokuoge ne okwalo kwan gwen mathoth del mier moko mantiere gweng' ma Kodero Bare sub-county Marongo. Kotelni kod Peter Otianga gidwaro mondo mi kweth mag apisas mag obila omed patrols kendo mak jogo ma donjore weche machal kamagi. Yango ni kwan ji mathoth osewito gwendgi to kod mwandu mamoko to kod jamni magipidho ne jokuoge go kakoro gidwaro mondo mi kweth mag apisas mag obila to kod arita kwe wuog oko kendo rakre kodgi. Bende ne okwayo oganda mondo mi oti machiegni kod apisas mag obila malgo lipot jogo magichich ni chwalo timbe machal kama e kind oganda. Niche kuma sani temo eka, kuma gwen, kuma diek. Onge polis mabiro konyi rito gwene dala, jokuoge makwalo gi nyithindo mawango. Sama nyithindo gi nitie, to wawinjre uru mondo kapo ni nyathi makwalo gweno, please jogweng' ong'ere. Kwergi to kapo ni nitie ng'ato kaka chieng' chiro, ni ng'ato twe diende, tibiro gi box kata gimoro kata gapiko, tigange diel, niditelo kachan, komaki. An kikibira kako Otianga na jatelo, anaburu menwana siki mondo tem twei.